Duond buche ma pacho ka koro biro chuno los budget gi manyien tok duoka piny omenda manowinjo gi yude hik omenda mar 2022-2023. Registrar mar duond buche Andy Ritu wacho ni ng'eto ni mar milion 590 budget manyien bende omaka pise mag piny owacho. Duond buche nowinjo yud maromo bilion 1.4 ka kuom ma ne oseornegi milion 726. E budget manyien koro ibiro mana chwalnegi milion 140 modong' e wiye hik omenda ni. Kuom duond buche 90 mondikore pacho ka mana 48 ema opuodh ne yudo omenda ni ka 39 kende ema oseoro kwayo margi. Duond buche 2 rito yudo omenda ni, 4 oro kwayo manyien ka 3 pok ooro kwayo gi mano mar yudo omenda makama. Regards to the budgets, and the Office of Registrar was also affected, and so was the Political Parties Fund. The Political Parties Fund at the beginning of the financial year was 1.4 billion. During the supplementary one budget, the budget cut that has been affected is about 590 million. The Political Parties Fund has been slashed by 592 million. This message has just been relayed to us by the registrar a few minutes ago, and we were hoping that this is the government, as promised in their manifesto, that is going to support political parties, and what we are seeing is actually the opposite.